Isaac Oula oyango kanyindo mikwana mag jokenya maromo kanyindo prangwen kod chiko gin mago mosewito ngimagi kaluwore kod oula mabende omonjo gwenge mopogore opogore ka kwan mamalo nitiere kaunti nendo ma Nairobi. Ka otwakore jofwambo yango ni piny owacho dhi kawo ting' duto magiko mag chulo kod giko mag kano rimbe jomothodhore mochari ma ringre jogo nitiere kod chenro duto mag neno ni oikeyo nendo makare. E kinde no endo bende koro yango kanyindo ni bungu nendo makarura makoro idwaro mar mondo pidhe yiende gik mathoth gin mano endo mabende ok oyaki kendo eka maromo adek kende makoro idhi tayo chenro makamano. The government wishes to clarify that the land that is going to be used in Karura Forest measures only 3 acres and forms part of the existing tree biotechnology program trust TBPT nursery. So this is not new land. This exercise does not involve any new clearing. The government has put in place several measures to support affected communities and to strengthen emergency response. The government will cover mortuary fees and funeral expenses for those who lost their lives in the floods. The Kenya Coast Guard Service has deployed 100 personnel in Naivasha, Kisumu, Homa Bay, Port Victoria, Turkana, Baringo, Lamu and Mombasa to support rescue